Omullo penjo moro ka mi wach. Omullo thuolo moro kane wabiro ka apani un go kango. To no wuoyi wach mar pesa manomi office jotend migepe kata prime cabinet secretary. Mano wacho ni $200,000. Mano wacho ni winjo bed ni nyiewo godo nyamburko ma konye apisi. To amanyalo paro kane wacho ni pesa no tin. Iparo ni koro $500,000 ma koro Ruto wacho ni ong'ado go wuothe ni ma to dhi konyo ng'oni nikech wacho ni $200,000 ne tin kabisa. In fact, mondikete the correct way. William ong'ado billion 11. Mano nyiso niya, gima Ruto temo timo niya. Ng'ata jo county government gi migepe mopogore mag sirikal. Madhi gi timo gimiluongo ni benchmarking. Madhi gik moko ni gidhi libe pinje maoko. Ong'adi koro pesa gi. Idwa los go industries ma dwa timore. Lakini Ruto kaka presidency en gi budget mare ma en kaka ambassador, kaka marketer number 1. Nyaka wuoth modhi los. Ting'e ni wuoth Ruto no. Osedino kata King Charles biro Kenya ka. Kae moseyudo nyaka president ma Irano biro ka. President in fact Kenya sani kore luongo ni an epicenter mar trade mar Africa. Koro center. Koro gin giling samo implement manifesto mar Kenya kwanza. Gin giling gipinga gima lakini facts speaks for themselves. Jo Kisungu wacho ni gimiluongo ni wastage